nonro mar gazet Okinyi makawuono mitayo kod an Joyce Oduoro. Okinyi makawuono nyakwara Mugia Jwang antiere kae kod Cleophas Oluoch mar mondo mi walidhni gazet. Cleophas osekelo ni weche manyien kendo nyaka sani bende koro entiere kae mar mondo mi walidh gazet. Wantiere kod gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. To kaka pile walidho ni mana gazet mar mondo mi bed kod siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet momori obed mano mar The Standard kata Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. To mana kaka Cleophas osenyisi, gazet mar The Standard omiyo pek weche mag doho. Ka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro noromo kod ogai mar doho mano Martha Koome. Magi gik maneno ka gazede gi duto omenyo kaachiel kod weche mag somo kod weche mopogore opogore. Cleophas machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce, kendo wada ledha wakon nyakwara Mugia Jwang ni gin gik mage mabende omi pek kar kae. Kaachiel koda ka yore mag nyalo dak e kinde ma uchumi bende oidho, gazet mar Daily Nation omiye pek e ite mar 8 kacha kaluwore kod nonro mabende noyangi ni jo Kenya koro tiyo gi yore mage mar mondo mi ni gidak kata kodoko ni uchumi pod ni mana malo. Iwacho kanyo ni tactics Kenyans are using to cope with hard economic times. Gin mage monego bed ni irango. Pek mar ngima nitiere to jo Kenya koro tiyo machalo nade. Weche manyien mabende wakelo ma George Bati ne olero noluwa ahinya odiochieng' manyoro. Wanya jo Kenya moko sani koro ichuno mondo mi oti odiochieng' mondo mi giyuda ne omenda moro mamalo bende moloyo gino ma dibed ni giyudo odiochieng' ka odiochieng'. Dibed ni mana achiel kuom yore ma jo Kenya sani bende koro chako tiyo godo. Magod mathoth nitie gazet kang'eni ang' waluwogi e yo makare ka wantiere kae kod Joyce Oduoro. Tang'eyo ni weche mag tuke bende aneno ka gazet ni mar The Standard omenyo odiochieng' ma kawuono. Mago duto bende wabiro bedo ka wamenyo. Mago tuke mag AFCON manyaka sani pod idhi mbele. Nitiere timbe marieny, nitiere teams manigeno ni biro rieny kata kamano mago pok waneno korieny kaka ji ne paro ni gibiro bedo ka girieny. Nyaka sani akia ni tip mar Cape Verde ma ni malo kose. Kirango nitiere pools mopogore opogore kendo kama gintiere e tuke manogo odiochieng' manyoro. Ineno kanyo host nation mano Cote d'Ivoire kata Ivory Coast. Ivory Coast team mar gino gol odiochieng' manyoro. Ne ogogi, ne odiem. Ineno ka osebedi ka iloyo ji gonde 2, gonde 4. South Africa nyocha nogoyo Namibia gonde 4. Manya bedo ni mano ne mani malo ahinya ka onge ng'ama oloyo gol machielo bende tugo makamano. Team ni mabende jatugo masulwe Didier Drogba ne tuge mano mar Ivory Coast. Nyoro ne ntiere pap kacha mano kama gintiere kanyo e boma mano ma Abidjan. Kendo gima ntiere ni tuke gi igoyo e piny gi to koro gin be gisewuok e tuke gi. Nimar ok gidhi e rounds of 16 mabende neno mana timbe kata pinje 16 kende kama gintiere. E pool ma Cape Verde ntiere, Cape Verde ni malo nimar bende oseyudo loch magi 2 kirango kacha points magi oseromo kacha 6 gi wiye mar Ivory Coast kama gintie. Guinea bende koro noyudo loch margi kama ne gintiere kanyo mano mane gintie mano Equatorial Guinea noyudo loch mar Guinea Bissau to bende ne ogo kod Nigeria mano odiochieng' no manyoro. Dongeri isematie lidho ne nyakwara Mugia Jwang weche mag agin mago magintiere kaka. Kata kamano Cleophas adwa wachak kod gazet mar The Standard Okinyi makawuono. Gazet mar The Standard bende ema aneno ka omenyo weche mag tuke malo kanyo gin gi penjo ni will Cameroon stand and be counted. Kata kamano Cleophas oselidho ni matin gigo mantiere weche mag tuke. Nikech ng'eni Cameroon nogo Senegal nogo Cameroon gonde 3 kuom achiel mano kama gintiere kar kacha. Tiere nango ma bang' mano bende Sise ma bende en kocha margi ma Senegal wacho noduogo ter nyaka hospital kaluwore kod wacho ni kwiri moro machalo mar malaria nomagi kachiel koda ka jotugo mamoko. Kata kamano igeno ni tugo makoro Senegal ochomo mbele ka bende Cameroon bende bedo kacha ka gocho odhi chalo nade mago tuke mag AFCON. Akiani in bende kawuoni riwri mana gi Jaka Black giri gintiere kada kuku mar AFCON tok weche manyien mag migago mar mondo mi med lidho ne nyakwara Mugia Jwang gigo matimore e weche mag tuke mago mag AFCON. Kata kamano Cleophas dahera ahinya to kata kamano ang' adhi mbele gi yueyo. Wachako kod gazet mar The Standard Okinyi makawuono. Wach maduong' ma bende gazet mar The Standard omenyo nyakwara Mugia Jwang en kotudore kod romo mano mar jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar doho Martha Koome ma bende notimore odiochieng' manyoro. Cleophas nyaka sani penjo ma koro penjore kae en ni kapo nono romo ma kamae koro nyalo miyo jo Kenya geno margi e wi doho mar yudo ratiro yo makare nyalo bedo ni rumo. Wang'eyo ni nyaka sani okinde mopogore opogore pacho kae osewuok oko ka gikwedo romo ma kamano kaachiel kod jogo mapingo kweth mapingo piny owacho. Gisewacho ni romo ma kamae ponono ok en romo makare ni
nyalo bedo ni ponono sirikal koro dwa mako doho mafuanda mar mondo mi gino ma sirikal dwaro doho biro bedo ka kala ma ponono onge ng'iyo ni ratiro oyudi kose oyo. Kata kamano nitiere gik mopogore opogore ma bende aneno ka gazedni mar The Standard oketo kanyo ni sirikal ne osingo miyo doho. Achiel kuom gi en budget ka bende nyaka sani ne osingi mar medo budget madhi ne doho kanyo. Wach machielo ne en mar medo jong'ad buche. Nitiere jong'ad buche 25 mano nego bed ni iyiero manyien mago mag doho mamalo kaachiel kod jong'ad buche 11 mago mag doho mar apil. Nyaka sani bende nitiere weche mopogore opogore mano motudore kod miyo nyamburko mago jogo matiyo e bad migawo mar doho e pacho kae. Mago moko kuom singo ma bende sirikal nosingo ne doho e pacho kae. Singo makamagi moko kuom gi waseneno kochopo kare, moko kuom gi ponono pok ochopo kare. Cleophas Joyce, ka wanone kendo wanyalo kata range ageni picha no mano mantie gazet mar The Standard ka wanyalo nene nitie gini miwacho ni nitiere body language kata kit kaka ng'ato wuotho kata kaka wuoyo kaka ochung kaka inyalo rangi kaka ochung. Joyce neno picha mantiere karka ageno ni mae gazet mabende odhi nyaka gwenge ma Kaluo ma The Standard iwacho ni Ali Dispatch to bende wanyalo mana geno ni ponono mabe gazet manitiere online nikech inyalo bedo ni gazet mantiere kae opogore kod mano kata mantiere online nikech ma online tabedo ni emogol mogik to kete kata to Ali Dispatch kan tiere angene ka wanyalo thuolo mar nene kar kanyo kama wacho justice on trial as Ruto Koome meet. Gima nitie karka Martha Koome kako chung kata kako wuotho gi kaka Ruto bende wuotho. Joyce Ruto jatend piny Kenya nigi ranyisi kanyo kowacho ni ane jatend piny. Martha Koome to bolore kama kinya nene kata kit kako makore karka gik ma timore kata motimore odiochieng' manyoro kalure kod gazet machalo kama waseyudo akweda mawuok kuonde mopogore opogore machiegni ahinya mantie karka nitiere jalupo gai mano mar LSK Faith Odhiambo e mbui mare mar X ma bende nowacho kar kanyo jakom mano ma JSC ma bende en ogai mar doho Martha Koome gigo mane jatend piny Kenya ne olieko ni nitiere mibadhi moko kuom joyal buche kata bado ne oluongo jayal bura mano Esther Maina ma bende nowacho ni nong'ado buche yo mok ne kare kata kamano nokochwalo neno mano Rigathi Gachagua e kinde mano loso ka gigi duto ne timore okinde gi giwacho ni twak ma jatend piny Kenya kod Koome ogai mar doho ok en gino madhi nyago lemo moro amora ka ne giloso weche mag mibadhi go gik mantiere karka ere kama mule ere kaka idhi lose e gigi duto mantiere karka. Jatend piny Kenya kane oloso e rallies kama nitiere oko kae noko wacho kata weche moko ni nitiere joyal buche matin ni dwaro gin mondo mi omedgi noko loso weche mag nyamburko mag joyal buche monego bed ni nitiere. Martha Koome riembo nyamburko marom nade nyamburko ma teko ne rom kata gi teko mar jatend piny Kenya mano timo campaign mare Lexus ma modho mauta dabal kama intiere cha magi duto noko wache kinde ma jatend piny Kenya ne ntiere kanye e rallies ka kendo gima ntiere ka iwacho ni magi gik moko man jatend piny Kenya osingo. Jatend piny Kenya nok sing gigi kinde mano loso machiegni gimo kelo twak en weche mag mibadhi tere kaka inyalo bed ka irange kendo ilose yo makare gigi duto kan jatend piny Kenya lieko. Martha Koome nowacho ni gigi duto kamane omulogi kendo nowacho gi achiel kachiel owacho ni magi ting mado ntiere godo mag neno ni chwalo bura makare bende ochopo kare ne jo Kenya. Nowacho ne jatend piny Kenya ni wabiro iri wakwayo mondo mwaro mondo milerno mathoth ma dibo ni ng'eyo kotene kod weche mag mibadhi debe ni ka gichopo kata to weche mag mibadhi ponono ne ok mipe kata ne ok omul. Wacho ni mano bende mipe ke ite mar 4 kod 5 e gazet mar The Standard ma bende wanyalo yudo mathoth kantiere karka ahinya e weche go mag mibadhi kare wacho ni magi mag direct interference kachalo koda ka independence mago mantiere karka debate ni executive moting'o jatend piny Kenya nyalo bedo ni omako od bura mano mag legislature omako mara chiel omako mafuanda doho bende koro ntiere karka piny dhi bedo ni ochomo kama chalo nade. To kwang'iyo mana wach makamano mana kaka isewacho no miye peke it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard nyakora Mugia Jwang kaachiel kod it gazet mar 5 it gazet mar 4 nitiere kanyo jotelo mopogore opogore ma bende ochwalo pachgi kanyo ka gikwedo wach makamano. Nyaka sani koro wantiere kanyo kod Dr. John Haminwa mano senior counsel nyaka sani koro wacho ni ogai mar doho
doho kachiel kod jatend piny. Ok onego bed ni giromo mar mondo mi gitwagi kotudore kod kaka onego bed ni timo gik moko. To wang'e ni kaka onego bed ni timo gik moko en kotudore kod kaka joyal buche onego bed ni ng'ado bura e doho kacha. Kopogore kod mano, wantiere kod Eric Theure, mano jatend LSK. Nyaka sani koro wacho ni nyaka sani koro jopiny moko kuom gi ponono ok dwa dhi kate doho kacha, ka koro gintiere kod luoro ni ponono ok gibi yudo ratiro margi e yo makare. Wantiere kod Bobby Mkangi ma bende en okil. Nyaka sani koro wacho kae ni ponono romo makamano biro miyo ratiro ok bibedo kachopo e yo makare. To mana kaka wasewacho Cleophas, it gazet mar 5 kanyo bende Azimio owuok oko ka kwedo romo makamano. Raila Odinga e kinde ma bende ne gintiere ang'e ni gichako limbe mag kadho wath nam chumbi. Gin bende giwuok oko ka gikwedo romo makamano e kinda jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar doho Martha Koome. Raila bende owuok oko ka koro kwedo weche makirore ni Azimio ponono barore. Wacho ni nyaka sani Azimio ochung' kumoro achiel kendo ochung' motegno maonge pogruok moro amora e paro. To waseneno pogruok adiera, kata kamano en okwedo ni mago gik maliekore alieka. Kendo koro oseyowa kaka jofwambo ni moko kuomwa ndiko gigo kata wacho gigo mok gin adiera. Aya, jofwambo to wanto wandika gik mowachi kata gik mantiere oko kanyo mana mondo mi wakoni gigo matimore kar kanyo koro moge jwang' mondo mi beda ni kod ng'eyo. E counties bende piny kanyo Joyce ite mar 4 ochopo nyaka ite mar 5. Governor e county ma Siaya James Orengo koro kono Martha Koome ni obed jachir kaka jogo manotelo ne muting'o Willy Mutunga kaachiel koda ka Maraga mago mobedo kacha ogai mag doho e kinde mokalo. Mano bang' romo mar Martha Koome kod jatend Kenya William Ruto. To gino mwanyalo mana jiwo joyal bucha ahinya to mago mantiere doho madonge pacho kae ni kik sirikal mak gi mafuanda. Kalure ni jo Kenya oketo geno margi e doho ni ka otero bura mora amora e doho kacha to gibiro yudo ratiro e yo makare. Cleophas adwa nadog chien nyaka it gazet mar 3 mano mar gazet ne mar The Standard. Bende na achiel kuom weche mar The Standard omenyo kinyi makawuono en wach mabende osebedo komako jopiny kod ponono wanyalo wacho ni osekelo luoro mang'eny kaachiel kod lit ne jopiny. Koro nitiere japuonjre ma yande onegi e yo ma ok ni kare, kata kamano nitiere wich moro manoyudi. Poko yangi ne en wi nyadendino mano miluongo kanyo ni Rita Waeni, kata kamano anyuola mare no senyis ni ochop kanyo mar mondo mi oyanga ka wijno en mare kose oyo. Kata kamano jabero mano mar piny owacho Jansen Oduor wacho ni nyaka sani nyaka koro ponono tim nonro matut. Otim kata DNA mar mondo mi oyanga ka en wiye kata oyo. Bende nitiere jopiny Nigeria 2 ma bende nomaki kitudo kod nek mar nyadendino. En wach malit ahinya. Anyuola mare nyaka sani odagi ni ok ginyal wuoyo, ok ginyal loso kalure ni podi gintiere kod lit kalure kod lalo jahera margi. Mano nek ma coach ma bende noneno alwora ma Roysambu ma bende nyaka sani nyadendi ni Waeni iluongi kanyo ni TRM Gal. Gino mano timore kar kacha nek ma kama mano timore e alwora mar Roysambu. Iyudo ni wich ma kamae oyudore e sub county ma Kiamba, mano ka nitie e county ma Kiambu, kendo gima nitie kar kaka lure kod nonro mar DCI no yud wich ma kamano ka otwe kata ka ne oboye kata gi law mano blouse moro makala papo to okete e bag moro maralum ma green mano kama ne gintiere kar kanyo. Ma bende ne otwe gi kidi, oket ni kidi moro mondo mi wich ma kamano nim bag no nim. Kata kamano koro ka oseyud ni wiche mane koro olewo e wi pi malo kanyo mane dama kama gitie wacho mana mita 5 kende kama ne gintiere oyud kanyo ka wich makamano ma bende wacho no osechako to bende nitiere kar kanyo. Nonro podhi nyime kendo Jansen Oduor kano chiwo nonro mare kata kano twak kod jofwambo mano juma mokalo nowacho kanyo nek ma Waeni en gino ma pok romo godo e tije. Ong'eni ma jabero maduong' mar piny owacho kata ma sirkal ma bino sebedo kanyo ka timo bero ne ringre mopogore opogore. To wacho ni mae bende koro nobuoge ahinya nikech ringre noyud ka obeto kenge kendo sogi e dustbin kanyo kama gintiere. Dustbin mana kama ikete chilo kata kama ikete gigo molil. Iyudo ka den dhano bende koro oso kar kanyo. Gino monyalo kwayo mana sani Cleophas jogo matimo nonro kaachiel kod sirikal ma pacho kae onego bed ni kaso chenro mar timo nonro mar mondo mi familia ni oyud ratiro e yo makare. Kata bed ni nyargi osewito ngimani Rita Waeni ok onyal duogo kendo kata but yudo ratiro makare ema ponono nyalo hoyo chunygi. To bende wanyalo mana medo chwalo negi ote
mag kuyo kaachiel kod lit mar mondo mi Nyasaye oho chunygi ahinya to e kindegi magikale malit. Cleophas adwa ni wawe tengi weche makamago. Wadhi wamula ne weche mag somo mantiere it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar gazedne mar The Standard. It gazet mar 6 kwachako godo nyaka sani koro jopuonj kaachiel kod jonyuol nyaka sani koro dwaro duol ma otayo weche mag penje pacho ka NEC mar mondo mi oruch oko grading system mitimo ne penja mag KPSEA. Nyaka sani koro iwacho ni ponono janyuol okia kata ni nyathine oyudo marks adi e penj mora mora kalon ni e kinde grading makamago ineno maka nyathi owachne kanyo ni exceeding expectation, moro kanyo ndika ni meeting expectation, moro to ndik ni below expectation. To kwang'iyo kata it gazet mar 7 kanyo Cleophas nyaka sani koro iwacho ni nyathi moyudo marks e kind 25 nyaka 30 en nyathi ma en exceeded expectation. To moro moyudo marks 29 30 en bende en exceeding expectation. Koro bing'eni gini gwenyo jonyuol to gwenyo nyaka jopuonj. Gikia ni koro nyathi mane mokalo moheo nyawadgi. Magi gwenyruok monego bed ni duol matayo weche mag penje pachoka. Monego bed ni chwalo ler ne jopiny kaachiel kod jonyuol kod jopuonje mondo ging'e ane ni koro ere kaka nyithindo giromre nikech adiera 29 out of 30 dong wang'eyo ni ohingo 25 out of 30 Cleophas. Dong wacho ni bende ng'ama oyudo 90 gi ng'ama oyudo 99 janene janinga malo kata giduto iketo gini giduto gi jo gine grade achiel. Mano bende jabedo ni gima timore kata kamano amor maneno japuonj na mar geography kar kae ma bende en jagoro maduong' mano mar Kupete bade ma Kisumu mano japuonj Zablon Awangi olero kar ka wacho ni wakelo pon mag nyithindo madhi bedo kata mag jopuonjre ma ok dhi bedo ka miyo pek penj mora mora magitimo e ngimagi. Penj mane mosebed ka itimo penj ka irango ni en penj adier, en penj kaluwore gi piem mantiere. Ka piem ma kama onge, ere kama entiere, kata odhi bedo kata kochung' e yo machalo nade. Wacho kanyo ni we are breeding generation that might never take any exam seriously. Mano kama gintiere kar kacha ka girango kata lony kata gigo magidhi bedo ka gikawo gin mage e kinde magintiere sani. Mago bende ng'e network moko madhi bedo kawarango kawuono e chenro mar mbaka oromo. To bende nitie ji mathoth ma pod gombo ng'eyo Joyce wacho ni sani ka wantiere kar ka grade mar 6 tiende nang'o ka nyathi koro osetieke. Iwacho ni higni duto adek koro ka gichopo e grade mar 9 gichomo kanye kendo gik mantiere kar ka. Iwacho ni stage ka stage kama gintiere dhi nyuolo midhiero ka midhiero e wigi. To bende dhi bedo ni mae e route ma jo Kenya duto dhi kawo bang' duoko mar penj ka penj. Nyaka pinge kata nyaka wach ni oyo noko none yo makare. Wanene KCP, wanene KCSE, wanene KPSEA. KPSEA koro wacho ni grading system ne makoro galagala. Oduoko weche mag ranking. To koduoko weche mag ranking kata mag chiwo namba ni jok mage motimo maber e somo mane kata e kit somo machalo nade mago dhi bedo ka irango gi e yo mane. Mano bende dhi bedo ni e mise mar CBC nikech CBC mantie kar ka nikele kod ngire mosenindo George Magoha. Gima nitie kar ka mani temo gol nen weche gi mag piem mane nyayo kuo mag penj e kind sikunde. Cleophas Santo kipenja adiera an piem makamana naneno ni kare kaluwore no keto nyathi mar mondo mi oti matek. Kong'iyo ni ng'ane ne oyomba to next time otiyo matek mar mondo mi oyombe kata kamano nyaka warwaka CBC ni kaluwore ni CBC to koro biro ng'iyo ponono were kata talanta ma nyathi nitiere godo mar mondo mi kik oketa pache ni asoma mar mondo mi akal penj. Onyalo ng'iyo ni kopogore kod somo ang'o manyalo timo manyalo konya e bero ngimana. En gimoro ma pod warito twak bro bedo kendo wabro nenane kaka chal mar somo ni mano kit somo mar CBC bro bedo kata kadhi nyime. To ka Cleophas ka pod wantiere it gazet mar 7 ka nyaka sani kori wacho kae ni kopogore kod KCPE ma bende total scores nitimo kaluwore kod ing'iyo gima japuonjre yudo e subjects duto 5. KPSEA opogore kod mani wacho kae ni mana kaka asewacho ni KPSEA nyathi moyudo 25 out of 30 romre gi mano moyudo 29 out of 30 giduto iketo gi the rank mo achiel. Kanya nitiere japuonjre moyudo marks 375 gima chielo moyudo marks 400 gin bende iketo gi grade achiel. Gino manyaka sani jonyuol kaachiel kod jopuonje podi ok winj e yo makare. Tiwacho kae ni tok ka nyathi osetimo penj mar KPSEA ponono oboke kata certificate ma ibiro miye mar KPSEA ma ponono biro bedo ka yango ni ero nokale somo mar primary kata kamano lai to podi ok ni kare. Wanyalo mana medo jiwo migawo mar somo mondo ketane lai makare gini obed understandable makare kosena jonyuol obed kor ng'eyo nikech ka janyuol ok winje
ipenji kacha otero nyathi sikul nang'o mondo mi okete kar kanyo. Kata kamano kuom wacho adier kokoni kanyo ni 25 nyaka 30 mago nyithindo duto ma exceed expectation. Ano mana ko chal mana gimoro cha bende nyabedo mana ni inene gi wang' mopogore nyakwara moko jongi bende nyalo kono ni to bende iwinje iwacho kanyo ni kinde ka Joyce en jok mano yudo 70 jok moyudo 78 koso jok mantiere 80 nyaka 100 mana kama girango kanyo ni mago jok moyudo grade no mano mar A plane. Jok moyudo A- ka bende kama gichako gi 74 ma gichop kanyo 79 bago bende rango kanyo ni oyudo A- e yo machal nade. Ma bende kidieny moro monego bed ni rango kendo lero mana yo makare nikech kae gin mana points madhi abich ma bende abich mantie kar kanyo ema koro keto gi gibed mopogore gi jowadgi mamoko mantiere piny mar 25 ni to bende bang' piny mar 25 ni gin to iketo gi e rang'iny machalo nade. Cleophas Mitantiere wach momako wang'i gazeni mar The Standard kapok wakete tenge wamulane ma Daily Nation mapiyo. KCSE results ni skul mulongo ka ni senior chief en Ogle koso Ogle Girls mantie Wajir County ma bende no nyiso duoko maber ahinya e sikul no. Nyithindo duto mane nitiere noyudo points matero gi mbalariany kendo koro wacho ka ma skul mantiere remote giduto kama gintie giwuok ka gidhi e som mbalariany kochopo igani mano kama gidhi bedo kar kacha. Iwacho ni kama gintiere kilomita maromo 110 mano kawuok e boma ma Wajir giduto skul noyudo means ko maromo 9 mano 9.1 ma en grade mar B kama gintie. Nyithindo 10 manotimo mano bedo mano yo aboto e sikul no giduto ne giyudo C+. Mano en mor ne sikul no giduto giwuok kendo gidhi e sikul mano gichomo mbalariany direct. Wanyalo mana chwalo puoch kaachiel kod paka ne skul nyiri mano mar Senior Chief Ogle Girls medore county ma Wajir kaluwore ni en gino makare ahinya ero waneno skul ma nyithindo te odhi e mbalariany. To magi mana weche matimore e Cleophas e pacho kae kalno ne kinde ma jomoko mor to jomoko muodo lak gi ywak. Wang'e ni nitiere moko ma bende nowuok oko ka ywak ni ang'o momiyo wan to ok watimo makare. Kata kamano iwacho ni mano ken giko mar ngima gi miyudo mane mari. Cleophas nitiere wach momako wang'e no king'iyo weche mag tuke ma nitiere it gazet mogik mano magazeni mar The Standard. Cameroon nyaka yudo thuolo iluongo gi ni gin Indomitable Lions kama gintiere kar kacha tiende nang'o ka koro sani gidok e pap mondo mi girangane kaka gidhi bedo kanyo ka gitugo kendo gine kaka gidhi bedo ka gichier kendo ka uno dhi bedo kacha korakore kod The Gambia mano Cameroon karakore kod The Gambia ka uno Sario Otieno bende Gini dhi bedo karakore kod Senegal. Nyaka sani Senegal ni malo e group gi kanyo ka irango Angola kod Burkina Faso mago bedo tuke madhi chako kacha Sabich mar otieno. Mauritania kod Algeria dhi bedo kacha bende karakore Sabich mar otieno. Mago tuke ma bende dhi bedo kar kacha. Ng'eni wan gi chenro moyiedhi mag kuku mag AFCON ma bende weche mag kamago dhi bedo kawa nono. Hai waketenge gazeta mano ma The Standard wamulane mano ma Daily Nation mana mapiyo piyo weche moko wamule The Standard ema bro bedo kwa menyoni mana mapiyo piyo nyakwara Mugia Jwang e gazeta ma Daily Nation. Kwa nyalo mana ng'iyo wach ma gazeta ma Daily Nation omenyo kata omiyo peko kinyi makawuono wantiere kanyo kod gazeta wantiere kanyo kod Neka mano mar nyadendi Rita Waini mano ka gazet no ma Daily Nation bende omenyo kanyo nyaka sani koro wacho kani how killers brought weapon online. Mago mana wanyalo wacho ni gin maling'ling manyaka sani koro nyiedhore lela kotudore kod Neka mano mar nyadendi Rita Waini. Kata kamano mana kaka wasewacho wageno ni sirikal biro bedo ka timo nonro matut mar mondo mi familia mar mosenino Rita Waini oyud ratiro margi e yo makare. Ratiro makamano bende onego bed ni iyudo mapiyo ok ni bura deko e doho ahinya maponono nyalo miyo kata familia bedo kod toni ponono kibiyudo ratiro. Wach makamano mipeke it gazeta mar ariyo kanyaka sani nitiere jopinya Nigeria ma gin ariyo kae wach ni bobed ka itweyogi kuom thuolo mar ndalo 8 wach nyinggi kae kaka William Opia kaachiel kod John Bull Asibor ma bende no maki kitudo kod Neka mano mar nyadendi Rita Waini. Wach makamano nitiere it gazet mar ariyo. Kwang'iyo wach machielo ma bende gazet ni mar Daily Nation omiyo pek Cleophas wach ma bende ok ne wamulo kata matin kendo kaneno kata ka gazet mar The Standard omiyo pek nyaka sani wacho kae ni big job cuts loom for civil servants. Nyaka sani koro nitiere weche mopogore opogore mosebedo ka mienjo ahinya kotudore kod kaka sirikal osebedo ka ndiko e tich jotije mag piny owacho. Nyaka sani koro osebed kinyiedhe lela ni nitiere
joma wuok ponono oganda dhot moro mindiko ma ng'eny moloyo oganda dhot machielo. Mano ma bende ponono nyalo kelo akweda mag dhoudi e pacho kae. Gino ma bende osebed ka ikwedo matamra gi nono, Cleophas. Aya maka magintiere ka omiye peke ite mar 7 kendo kanyo nitiere kaka opangi kaluwore kod dhoudi mopogore opogore. Oganda mani malo ahinya kuonde ma omiye oganda tich e sirkal mar Kenya, Kikuyu ni malo. Nyalo mana dhi it gazet mar 7 kanyo mar mondo mi Nyakwara Mugia Jwang' en bende one ane ni gin dhoudi mage ma ponono iwacho ni ondik ji e tich ahinya moloyo jomoko. Kaluwore ni weche makamago nyaka sani koro osewach ni akweda mag dhoudi en gino ma iwacho no en gima kare, nyalo kelo kata pogruok e kind jopiny. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar 7 kanyo mar mondo mi wane ane ni to gin dhoudi mage, Cleophas. Mana kama gintiere kar ka dho mano ma Agikuyu nitiere kar kanyo ka ineno kwan ma gintiere go kar kanyo pod thoth mano wacho ni en gross over representation. Mano kama gintiere kar kanyo. Kalenjin bende nitiere kod gross over representation. Gross tiende ni en okalo okalo kiewo. Iwacho ni ondik gi mathoth makoro gini bende koro okalo kiewo. Oganda Luo waonge mabor ahinya, wantie thuolo mar namba 3. Kanyo atamalo mag tije kaka osebed kanyo ka ipoge, wantie kanyo koda atamalo 10.65. Mano kama gintiere kar kacha. In posting number ino kanyo kama girome 29,000. Mano kama gintiere kanyo. Ino ka gipogore malo ka gidhi nyaka 51,000 mane thuolo ma namba 1 kama Kikuyu nitiere. Iluwo kata kod Kisii, Baloya, Mijikenda, Kenyan Somali, kaachiel koda ka Masai, Turkana ni thuolo mar 9. Mabende wacho kanyo ni magin under represented. Ka nitiere under representation kata kwan magi kama gintiere sirkal tin ahinya. Iwacho ni kwan mag jo Turkana mondike e sirkal e public service romo mana 2,015 ka jo Masai 4,705. Oganda jo Somali mabende ni e sirkal tie sirkal ineno kanyo mandi public service romo kacha 7,000. Jo iseno kwan moro manyabedo kani buogo oganda ahinya ka wantiere kod gross under representation. Gross under representation ma en mar Kenyan Somali. Apenjra kani kama en gross under representation machielo mantiere piny ma en 0.8 ni en ang'o miyo en gross en under representation. En under representation moro cha en gross nyabedo ni mane ma okalo tong' ahinya. Aya weche makamago nyaka sani koro nitiere it gazet mar 7 kanyo Nyakwara Mugia Jwang' ka bende iwacho ni bill manyiena ma bende idwa keti mano ma biro bedo katayo chenro mag ndiko jotije mag piny owacho ponono nyalo miyo jomoko dong' maonge tije. Kiwacho kae ni the National Cohesion and Integration Bill mano mar higa mar 2023 nyaka sani koro ogeto mano mar duoko pinya kwan mag jogo ma indiko e tije mopogore opogore pacho kae. Ka bende iwacho kae ni mano audit ma bende otim kae kod Auditor General kata report mare mano ma higa mokalo. Nyaka sani koro ne onyiedhe lela kaka weche mag akweda mag dhoudi ng'eny ahinya opisi mag piny owacho kama bende ondik ji kaluwore kod oganda dhoudi e pacho ka. Kata kamano wach makamana gino ni biro bed ka iketo e time yo makare mar mondo mi ponono kuonde magin under represented, Cleophas, e kinde machielo waneno ka ponono kata gin bende gibede kata e diere kanyo matineno ok gitin ahinya kata ok ging'eny ahinya. Nyakwara Mugia Jwang' wach makamano nitiere it gazet mar 7 mano mar gazet ne mar Daily Nation. Cleophas, adwani wadog nyaka it gazet mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 3 kanyo nitiere sigana mabendo mako wang' ahinya. Nitiere jago moro kae iwacho kae ni odiochieng' en japuonj kochopo gotieno te en security guard. Kalure kata kod nonro mabende Infotrack nogolo odiochieng' manyoro. Nitiere jo Kenya moko masani koro ok ginindi, gitiyo odiochieng', gitiyo gotieno mar mondo mi gibug yuto margi. Oket nyinge kanyo en Fabian Kiria Kaburi. Nyaka sani koro iwacho ni en security guard matiyo Kingsway Tires Meru branch. Nyaka sani wacho ni bende en japuonj mano mar chemistry kachiel kod biology mane school mano mar St. Pius Seminary mayudore e county ma Meru. En jago matiyo matek ahinya. Kata obedo ni oyuto kaka japuonj koni bende wacho ni bende wayute abug yuto mara ma en okang' makare ahinya, Cleophas. Otieko kanyo kowacho ni kane oneno ni omenda mintiere godo ok oromi chulo gigo monego bed ni otiyo godo pile ka pile. Wacho ni mondo mi otiek sombe mbalariany, mondo otiek gik moko bende mantiere ka motimo e ngimane. Wacho ni nobido thuolo mar choko
omenda maromo $500,000 $500,000 mondo mi odhi nyime kod chenro gi mopogore opogore. Kendo kanyo tieko kowacho ni noamua mar keto kata mar rito tije ariyogo duto, mar bedo japuonj kachiel bedo ka ochukdar. Chukdar kama koro entiere kar kanyo mano Fabian Kiria Kaburu sani koro nyalo bedo ni en achiel kuom ranyisi e gigo ma osebed kata ka ilero Joyce e nonro mar Infotrack ma bende nolero e kinde mokalo kanyo. Gino ma giwacho ni sani jo Kenya moko manyo tije ariyo minya bedo kitimo gotieno itimo godiochieng' mondo mi yudane yuto mari man kare kata minyalo bedo kata ka iwacho ni mae kama daer mar bete. Koro en puoch gi pak ne japuonj ni ma bende en Chukdar mano marito kambi moro ma bende nitie pacho ka. En gimoro manya wacho ni oganda moko manya bedo kata karango ngima ne wacho ni osebedo ka olokore are ne ochak timo tije gi ariyo to bende o manage gi machal nade nikech wacho ni jok moko ohero nindo. Inya bedo ni hero nindo ahinya otieno ka ino Chukdar gokinyi ka ichopo e klas to manage nade. Kata kamano wanyalo wacho ni king'eyo gimidwaro Cleophas ngimani kata nindo no inyalo keto tenge. To bende nitiere wach momako wanga ka iwacho ni higa achiel mokalo mana kaluwore kod kaka ne dayo dhoge. Nitiere jago moro mane odonjo e kare mar tich. Kosedonjo e kare mar tich to jago no ne dwaro mar mondo mi olos ne nyamburko mare. Kata kamano manager mar kambino mano ma kama UTS kaka Chukdar nonyise mar mondo mi oriemb gari no nyaka kuma ilose mago tires mag gari. Kata kamano wuon gari kanoneno ni miyo Chukdar kifungu mar gari mar mondo mi oriemb gachi nodagi. Kata kamano nobuok ka bang'e koro nitiere jatich moro ma koro nokelo ne otese moko mag kwano mar mondo mi okonye e solving weche mag kwano. Gini sigana makamae gino mopuonjowa Cleophas kidhi kumoro amora kik ijudge ng'ato kaluwore kod kakinene. Ponono nyalo konyi kumachielo. Ni nyalo mana chaye kanyo ni en Chukdar. To kare kiano somo e kiwango mane. Ikia ni chan mane mokete kacha. Ogo matrix. To kochopo e balancing equations. Ondiko ni balanced equation chuth. Ino ipedi kajo ni 2Na is equal to 2CO2. Nyakwara Mugajuang. Ka ichopo kumora amora. Ine county ma Kisumu. Iriembo michopo downtown kacha. Ichopo Kamas. Iyudo ng'ama loso nyamburko kacha. Kike chae miya luor mare ka otimo ni tich maber puoch gi pak nikech ok ing'eyo kiny dirom kode bende ka ikwamo Nairobi iwacho ni en Kisumu Nairobi highway bath ka chok kama mechanics nyado ka onge kata iromo ka intiere kode kumoro ma opondo ahinya Nyakoro Mugajuang kanya kama unyalo konyi ok ding'e makiny puoch gi pak ochop ne jogo duto matiyo tich matek ahinya mondo ne gikelo yuto magi ne anyuola gi. Bende nitie kumoro Joyce ang'eni kata ka ng'wadhi nyime nitie jogo ma bende koro weyo Raila Odinga kod kweth mar Adwan wadhi mano be wach ma adwan wadhi it gazette mar abich mano mar gazette ni mar Daily Nation nyaka sani koro ndika ni key allies in Rift Valley desert Raila. Kata kamano Raila to sebedo ka wacho ni pogruok onge to kara moneno gi to mage kata bedo noseyo wan kaka jofwambo ni wandiko gik ma onge to wang'eyo na adiera gino matimore ground e gino ma en adiera kendo no ko nyiedh piche gi kanyo e lela mago moko kuom jogo ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni ojwang'o riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja kendo ponono gibiro dhi e kweth mamoko. Kata kamano wang'e ni magi duto timore mano motelo ni yiero mar higa mar 2027. Ji osechako goyo kwano mariek. Ang'e ni ponono wang'ni onge ng'ato manyalo gombo no dong'o ke koyo. Ji geto mar mondo me 2027 ponono go kwano mariek en bende obede sirikal mabiro bedo katayo piny Kenya tok yiero. Mane kwano mago kanyo kod Gideon Moi, Daktari Sally Kosgei, Liki Nyanjui gavana machon ma Nakuru, Memusi Kanchori mabende nondiko buk mararie ahinya ko onyiso sigana gik mage manotimore en ang'o miyo Raila nokobedo the fifth. Nondike kar kanyo yo makare kendo nouse ahinya kendo bedo kata ka inone ute fwa mopogore opogore iwacho ni sani ma dibed ni en achiel kuom okenge mabende osekaw kod josiasa gi mar neno ni ok gidong' oko e yiero mabiro mar 2027. Kod abiriyo, jolony weche mag siasa, kachiel koda ka jonon weche gi mag siasa, bende koro ochiwo pachgi e gazet mar Daily Nation e ite ni mar abich. Bende gima giwacho ka Joyce, en gigo motenore kod siasa, kachiel koda ka dwachgi giwegi. Gima dhirogi mondo mi gidong' chien. Iwacho ni magi nyinge moko Joyce mabende osebedo ka ne nie thuolo manyime ahinya e kinde mag campaign mago ahinya mag yiero mokalo. Sani iwacho ni gikawo back seat kendo koro
giweyo Raila Odinga mane nogaye margi e yiero mokalo mondo mi koro oganda mawuok e kweth mar Kenya Kwanza mada monje gi weche mada monje kod paro mopogore opogore odhi nyime mondo monje kaluwore kod gwenge magiwuoke kama Sally Kosgei wuoke daktari kama Gideon Moi wuoke kama Memusi wuoke kod Liki Nyanjui gin moko mabende nyawacho ni kweth mar Kenya Kwanza noyudo ombulu mamalo ahinya. En governor county ma Nakuru sani Susan Kihika ni kweth mar Kenya Kwanza kama Sally Kosgei bende wuoke wang'e county ma Nandi gi alwora mar Elgeyo Marakwet kocha bende wang'e gik matimore Gideon Moi kama wuoke Baringo bende wang'eyo thoth jotelo mantiere Baringo duto noyier e duond bura mar UDA bende ka irango Memusi Kanchori kata ko onge e od bura nen ja lubang Raila Odinga ma bende omi thuolo mondo obed chief agent ma bende moko wacho ni mano achiel kuom mistakes mane Odinga otimo koso oyo ntiere buge kapod wantiere mane weche motudore kod siasa adwa wadhi it gazet mar auchiel mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazeta nyaka sani koro wanyalo chacha ni gin jo ODM gine ma koro gisewuok oko ka giywak ni nyaka sani koro sirikal ma pacho kae ponono temo mar thiro weche mag demokrasia e pacho kae kaluwore kod ng'ado omenda mar budget kata omenda ma e budget ma iketo ne duond buche e pacho kae nyaka sani magi weche mopogore opogore ma koro giwacho kae ni state aiming to kill parties by cutting funds weche mabende wach kanyo kod ODM nyaka sani koro wang'eyo ni e hik budget mabende nosom higa mokalo mano mar hik omenda mar 2023 nyaka sani koro iwacho kae ni omenda madhi ne duond buche pacho kae ne ong'adi ma nyaka sani koro en milion 867 gino ma nyaka sani koro duond bura mar ODM wacho ni nyalo thiro wechego mag bedo kod duond buche mopogore opogore e pacho kae gino ma koro gikwedo matamra gi nono waneno ka jakom mar ODM John Mbadi embe neno loso kanyo kochwalo duonde giwacho kae ni en illegal budget cut ma bende ne otim kod sirikal mar Kenya Kwanza ma koro temo mar thiro weche mag demokrasia e pacho kae Cleophas mana mapiyo jakom mar ODM John Mbadi bende wacho karka ni en gino ma ok ni kare kendo gimantie ka owacho ni ng'ado budget ni biro rocho chenro mago mag duond buche tenya duond bura mar ODM go duond buche mamoko ma bende osechako keto tim iwacho ni weche magi mago mag plan magi kata strategic plan magi e higa ka higa magisebedo ka gitimo kata chenro magi monego bed ni luwo kaluwore kod chenro magi duto Joyce wacho ni ma en moro madhi duoko chien kakiketo gigi duto e timne mar ne gisego kwano kata budget magi ne giseketo ka gitimo wechegi chenro gi duto giketo gi ka girango achiel kachiel ni gin gik mage magidhi bedo ka giluwo e hik omenda ni makoro dhi nyime budget makoro wacho ni bende koseng'adi okelo rochruok mage. Adwa ni watie kod wach mantiere it gazet mar Aboro mano kaluwore kod nonro ma bende notim odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mano mar Infotrack nyaka sani koro nonro makamano ma bende nowachi kata notim kod Infotrack kendo nogol ayanga odiochieng' manyoro sani koro nyiso ni nitiere jo Kenya ma koro obiro kod riekni mamoko mar kaka ginyalo yudo omenda ahinya to e kinde gi mwang'eyo ni nengo mar ngima ni malo matamra gi nono jo Kenya osebedo ka ywago pek mar ngima ji koro wacho ni nyaka sani koro nyaka wane kaka wanyalo survive nyaka wane kaka wanyalo dhi mbele iwacho ni mbele pod pek kata kamano nyaka wameda dak ngima wa mapile ka pile jo Kenya mathoth sani koro timo tije ariyo gotieno godiochieng' onge nindo wanyalo mana dhi it gazet mano mar Aboro mano mar gazet ni mar Daily Nation kata kamano Cleophas kwang'iye kanyo nitiere atamalo 78 mano mar jo Kenya manyaka sani koro nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha kaluwore kod nok mar omenda ginyagore mar mondo mi ponono gibed kod omenda moromo ma ginyalo dak godo e yo makare. Jo Kenya ni kama tek iwacho kanyo neno kanyo jo Kenya ochopo tung koso gichopo giko e yo mage en moro ma warito winjo ni resruok to ne akanye e kinde ma ogara jo Kenya pod rito duoko kata nengo piny nengo ngima mondo mi odogane piny. Cleophas gi kanye madon watie godo nonro mar gazet okinyi makawuono koso nitiere wach momako wang'e ka wadloro nyakwara mogo jongo yudo thuolo mar dhi ite mar 12 yango som kanyo gimomiyo jod bura odagi kendo kwedo nywako kambi mano mar Muhoroni kod Chemelil kaluwore kod jaod bura mano Kuria Kimani owacho kar kanyo ni riwo kembegi mar Muhoroni kod Chemelil dhi kelo lal mag tije kendo ka lal mag tije gi oneno oganda jo Kenya moko dhi bedo ka onge ang'o
ka onge tich, kendo mano dhi miyo oganda moko bedo kama tek ahinya kama gintiere. Cleophas, watieka ne kod machinglo mabende nitiere it gazet mar 17 kata katun mantiere it gazet mar 17 mano mar gazet ne mano mar Daily Nation ka waloro nonro mar gazet. Kwa ng'iyo joma pichni gi nitiere kanyo, gin jogo mwang'eyo kata nyakwara Mugia Jwang maneno kinyi makawuono nyalo pong'o gi wiye ni ng'ama orwako nanga makwar no en ng'ama nitiere kod tai mano maratong' mantiere diere no en ng'a, to ng'ama ni mbele no en ng'ama okulore no be wang'eye. Cleophas, Penjo mantie wiye kanyo. How do we reinvent this wheel? Wuon graft ni en gimoro mantiere kar ka. Mano kedo gi mibadhi. Onego bed ni time yo machal nade. Jogi ok ni wakiagi. Maratong morwako tai maratong te measurement tape mantie kar ka. Ang'eni Sharon ng'awo biro kod twak. Ang'eni gazet ni bende ang' ukelego. Biliano jewa bende olernwa ni jomorwako tai maratong gi te gi morwako law marakwar. Ang' wacha kamano kama gintie. Martha Koome, picha no chalo ni mano en. Nitiere kacha Moses Wetangula ni diere kanyo, mano speaker, mano mar od bura mamalo. Nitiere Attorney General Justin Muturi. Gi jatend piny Kenya mabende nitie kar ka. Kama girango Cleophas, penjo nyalo bedo nang'o miyo jatend piny Kenya okulore? Jogi emochung'. En ochalo ng'adwa pondo kose? Nikech wuon graph ni bende koro omule yo makare kane gitwa kod Martha Koome koso ne giweye, mane penjo maduong' mantiere kar ka. Jatend piny Kenya nodhi rally kowacho ni war on graft. Iwacho ni moko kuom joyal buche ni chilo mag mibadhi. Sani chilo no ni kanye. Dibed ni will ni ema koro bende ka oluore tile ni mano mar war on graft ni idarange yo machal nade. Mane penjo ma Justin Muturi penjo Martha Koome. Wetangula ni ka kod Martha Koome, how do we reinvent this wheel? Ageno ni twak machalo ng'awo dhi bedo godo, wadhi do duoko. Moko kotenre kod twak machalo kama Joyce. Dong koro walot nonro mar gazet gi kanyo. Nyakwara Mugia Jwang, gazet momori e kin mano ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard. Inyalo dhi nyiewo ibed piny e isome yo makare. Wakaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo to nyawadwa Sharon Ong'awo duogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Otwak otudore kod chal mar Kenya. Omiyo med mana kete e Ramogi TV. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here.